6. Kamachielo Nyakurom Gajwang' campaign mar Kenya mar temo yudo loch mare mokwongo e tuke mag golf mag Magical Kenya Open norumo odiochieng' manyoro e bang' ndalo 4 e alap tuke golf ma Karen Country Club kama jatuk Afrika milambo Cassie Jarvis nowuok jaloch. Tukego otiyo kaka rapim mar nyalo ma jotuk golf ma Kenya nitiere godo kipimogi kod jotugo mawuok e pinje mopogore opogore kendo nyiso kuonde ma jotuk Kenya onego ng'i malong'o ikruok e tuke mamoko machalo kamano. Ewi jotugo 12 mane ofwayo bendech Kenya, Njoroge Kibogu bende manotugo rounds 4 duto mag tukego kama ne otieke thuolo mar 61 ka johera mag golf pacho ka bende nowuok oko e rombgi kapako rwadhgi achiel no. It means a lot. Even though most of us didn't make it, we're headed in the right direction. It was the first season we had on both tours, Equator and Sunshine. So through this development, I think we'll have a lot of talent coming up. My family, my dad, my girlfriend, and all the others at home, thank you so much for being here. Can we all give Njoroge Kabugu a very big round of applause?